Ni wakaw maiti marwa ni wadhi waika ika kumoro ma wakia. Koro wachno kana winjo to adhi amanyo sapul nani makoni Pindra oduogo. Seche mane wachno wachore, ne gigocho ne Eddie Okech ni gimake. Gigocho ne county secretary ni gimake. Mayawa gi olal makoro giloro sime. Otiang'a be ni idwa maki. Awinjo ni idwa make sani. Koro an kaka Pindra baba, kane inyisa gima nisetimo miwacho ni the people's president will be here and the people will be here, akona wuogi sa 7 mar otieno 6 ne wan ka. Abiro yudo ka nyithindi gi moko ket thenge thenge ni polis nitiere ni pod gichich. Kane adonjo ka, askeche ni te nobiro. Kata yawa mane losonwa weche kaka Eddie Okech, yawa mane losonwa weche kaka county secretary, koro noyudo nguvu ni waduogo kendo wantie. We want to assure you, baba, ni ei Rongo kaa, ei Migori County kaa, ei Rongo ka in emiwacho to watimo. Ng'at moro wacho ni en wa kusema na kunena, dakoro biro sema e ka. Jorongo unene, dako biro sema e ka, donge mae baba mobedo? Donge mano une mubedo? Baba ni wakuse and wakufanya. Emomiyo baba tunakuheshimu sana. Ka koro ne wabiro kaa kendo chako thung' Profesa Gudu, inyiso Profesa Gudu ni en jatich sirikal, ni jok mabiro chokore ka sirikal odagi. Wan to ka gidagi, wadhi e sirikal mane? To wadhi dak e piny mane? Sirikal manade manyalo paro ni wanyalo dar ne Migori County? The people's president ni ka and the people ni ka. The people nitie kose ok nitie? Ok iwache ni we are the people. We are the people. Emomiyo jok mineno, if you are leading a government without the people, you do not have a government. The government belongs to the people, it works for the people, and it is led by the people. And the people are here today, and they are ODM. Untie kose ok untie? Koro jodalawa, going forward, wan kaka jo ODM, we will fight for our freedom and occupy our space. Ma ng'ato ang'ata maparo ni en gi bunde, en gi lisasi, en gi jela, mago nosebuogo ji te, baba nosetwe, ma wach norumo, ma wan free because baba nosetwe motieko nwa jela te. Baba, we are ready, we are ready. Adwa kawo thuoloni mondo aluong Agri Bob Orengo, governor. Kapok aluong